kodwa achiel kachiel kowuok e piny Ethiopia. E studio kam an kod Nyarawila oyaore. Nyasaye ber. Teko ni yudo kanye. Senior oyaore. Nyasaye orito wa. Kwa kisu ndugu. Gura. Joni baya lot. Ati motizio kini. Jimo konya. Jimo konyi. Pinya na mana piny. Pinya na mana piny. Yesu pode ruoth. Tekni Raila kodinga ngima. Amen. Amina. Kakoro wuon wach emaneno ka gimogonyore kamacha. Utegno. Kendo chunye ng'ech. Ting'eni mane kitwa joko wak. Ing'eni wan jodwar. Economic activities marwa josakwata hinya kowak ka en dwar. Wajoboto. Ting'eni samidhi e dwar tidhi gi par ariyo. Mokwongo en adhi duogo gi gimoro. Mar ariyo en ni okanyal duogo gi gimoro. Koro samidhi e dwar to in gi par ariyogo. Emomiyo mora miyudo to ina kama ber. Emomiyo ineno ka Raila Amolo Odinga otegno kendo nyojiwo ji mang'eny manye gin go nyino ka ji chunygi ogore jomanye ni kuro to en to koni kik chunyu gore wan kama ber pod wana gi loch nikech kama wachopene mano bende mana loch kiena. Emomiyo nyineno ka Raila chunye tek to tegno kamano. Mano kitwa kaka jobungu. Okay. Gimo kiwacho ni ichako maber gi ndalo mane goro chako. Ng'ini kidhi go mpira tidhi gi parari. Idhi yombo kata idhi timo ng'o? Idhi lo. Okay. Koro mane mitne. Onge wach. Otherwise inti. Esauriti. Je Nyasaye orita maber akwero kamano kendo moro be kaneno Nyasaye orito senior to kata jo winjo wa gi joneno wa gine magimiyo pile kata teko mipenjo ne gine mamiyo gi chiwo nikech wang'eni pile wuok tich girito mondo giwinj gima wawacho to aparo ni kata kwachako week to aparo no kwachake maber apani nyoro gotieno ni neno masira manotimre Machakos at the river Kuchicho mane wawito chairman mar Kenya Primary Schools Head Association Charles Njoki. Aparo ni mano ok ber gi sama nchi neno ka weche mag skul osebedo kae gima gitayo kaka skunde nyalo dhi. To mane lit ahinya to wito mane wawito senator wa ma Baringo. William Cheptumo. En ng'ama natiyogo machiegni kata nyocha ting'eni nyocha mana ticha beach mano kadhe mano wacho ni wacha disni wamanye kaka chairman mar security gi foreign relations mondo wuo to kanye minyiso wani dende ok ber ok owinji maber ahinya to benoro ne nyaka Raila wishes maber manandala riyo to nyoro no dhi owewa koro en kuyo kuomwa to kuoma kaka ng'ama nchitiyo kode machiegni erokamano senior. Erokamano VOJ ata dirama kende ni nyamoke weche mag AU weekend ni te. Kochakore mana Friday kwa pango production, Saturday kwa timo production, to nyoro to koro watimo post production analysis. So weche mag AU manyadwa kete wiya henya. To aisu rwano mna gimos nyarado gi wuodu genya moro. Miluongo ni Frederick Oganga otiyo gachiel kuom migawo moko mag piny owacho. Nyokona nohero chenro kabisa, nyokona kel mosu to koni bende chieng' moro sama koro wagoye mbaka weche mag ng'iyo buge gi mag serikal to gi mamoko gi. Obo gwele nikech mane lony mare. Nyokoni chenro ne owinjo makamora ma entie wuok tich ka wuok tich. Erokamano. An be an mana gi mos ma thoth mokalo mokwongo familia ma dada Nyongochi nyowacho ni erokamano maduong' ahinya. Nyocha Fredija Nam Gado nyaro kumo nyocha odhi kuyo kodgi sama ne wako dada Nyongochi dala mar Seme. Aito bende Suba bende nyocha wito wuon Susan Ojejo ma bende management digital platform. Njeri Ngugi, Betty Kasuku gi Vincent gi Ken nyoni kuno. Kamano. Wan bende erokamano ahinya kuom rwakowa kaka pile nyakoro Mwajwang' Roni Orako wuon dhi wabenyo wacho ni en no ero chendo ma kaka wanene
kendo wamone kata mana dhi tich nyo osegona ga simu gokinyi no se bede but TV mare koneno kaka waneno kinyi makawuono nikech weche mag AUC gi embe nyomulo chunye bang' kanyo bende wabro riwre kod nyawadwa mano Ken kaachiel kod Fred Nyakwara Mgajwang' mar gomba kama tut e weche manitiere jomadongo Pio jengeni kapok wadhi mbele nyawadwa be nowito min-gi Justus Ochieng yes. Makoro wambe kaka jo fuambo wan gi kuyo achiel kuom kowito janyuolne kata ng'ama en godo machiegni to wambe wan wachala nyuola koro wachung' gi family mar Leo Biero ka wanyisogi ni wan e achiel kata ka giwito achiel kuom gi to wantiere kanyakla erokamano ahinya Nyakwara Mgajwang' weche osebedo kawuok mang'eny nyaka ne tim yiero mar kom mar AUC wuon nyasi owuon nyosego bade piny kowacho ni oyierwa kod duoko kokwayo oganda jo Kenya gi ng'ata manochung' kode ni erokamano beduru mana kod chir gi jing'o Nyakwara Mugi ma timore ka piny mathoth malo duoko osebedo ka nitie ni to ang'o manyo timore ma lemo ni no pasore lwet migosi Raila Amolo Odinga ka obedo ni en jal mane oluoro pinje mag Afrika buora e yor sero ombulu jakom owuon wacho ni kik wago koko mang'eny kik wawach weche mag siemruok kage kacha kata ni ywagruok nitie ndiko moro iluongo ni ywagruok lamentations mano kik bedie pachwa kata nade to kata kamano mano ok nyal monowa ng'eyo matut ni to rem nyo bedo kanye ma bende jakom Raila Odinga chia mare e pinje mag Afrika nyo neno ni ne kete mbele ko pime kod jochung' mamoko to gini ka girkiragi nyo paso lwete jomadongo wang'eyo ne kaka weche nyo bedo e piny Addis Ababa Stafford ka wanyalo yudo video makamano mondo jopiny one picha hie kaka weche nyo bedo e piny Addis Ababa Ethiopia To succeed, members expressed their democratic rights and voted for Mr. Yusuf. So I'm saying I accept the outcome of the vote and congratulate Mr. Yusuf for his victory today and wish him well in steering this movement forward. We want this organization of the African Union to be strong, to merge and be able to serve the people of Africa effectively. I'm not bitter. I'm very happy, in fact, indeed. And I'm still available to offer services to the continent in any other capacity. Aonge sadha mora kendo gini oko mulo chunya bende ok lit kalro koda yiero mar AUC. Senior ma wach misebiro kiluo chakre nende kapok arwako Ken Muga e set goe wiye ni to both nyo bedo nade ma gini no pasore lwet jakom dakika mogik. Erokamano VOJ juma mokalo wuok tich ne wawacho ni jakom dhi chuoyo gini to en adiera makende ni Raila Amolo Odinga ne dhi yudo gini kata en bende kiwinjo koloso to koni he was winning until certain behind the scenes mangiso ni weche moke tok pasia otimore kana loso gi jo foreign affairs mane ni Addis chieng' ngeso gokinyi to ne gikoni pod gin gadiera ni gini ginyalo chuoyo to kata kamano ne gin gi kiawa moko matin ka giwacho ni nitiere weche moko manyo dwa timore buche matindo put nkech ing'eni sama ji nitie e yukanyo to nitiere gik miluongo ni side meetings matindo mang'eny moko ne nitiere on peace and security e continent of Africa ka moko mag ohala moko mag thieth to ni moro bende ne nitiere manoketi moyiedhi mang'iyo weche makoro timore DRC gi to moro no kuodho na ni ne nitie weche manowach kanyo weche manobare kata bed ni Kenya no ke wuon wach kanyo to nitie weche manobare e kind piny Rwanda to gi karibu pinje abich ma wuok Afrika ma milambo ma bende ne nigi jolwenje gi mane onegi gi jo M23 e boma magoma
koro ne giwacho ni weche manowach kanyo nok gin weche manobedo maber ahinya. Mane achiel kuom gigo mane miyo gi kiawa. Okay. Mar ariyo VOJ nyawacho ka kendo ni kaber to gini onego rume round 1 nikech yiero gi kodhiga mohingo round mokwongo to koro nyalo kawo direction mora mora nikech kokikawe round 1 kamano tikia ni en ang'o gang'o madhi timore e round modongo to nyi neno ka jakom Raila Amolo Odinga nyoyombo round mokwongo gi round mar ariyo to kachopo round mar adek to koro gik moko chako timore chako yumba emomiyo nako ni round mokwongo no kikawe to in maber nikech trend osenyiso ni kata Amina Mohamed nochung' motegno bende ne waneno mna ni dhi kawe to kano bae round mokwongo to dhi adhia nyaka round mar 6 ekotimo ang'owa ekogole ng'wech mana kaka notimo ne Raila Odinga. Koro gini en ni ka round mokwongo no bare to nitiere weche mabende ng'eny. Ting'e ni jotend pinje gi bende sama gigombo nitie weche mikuodho negi mang'eny mamiyo ginyalo timo ang'owa ginyalo loko pachgi. To gima wach ni kendo maber na en ni ji kata pinje 20 mokwongo manogocho ne Raila Odinga nochung' kode nyaka samogik. Nochung' kode nyaka samogik. Nikech nyi neno mna ka round mokwongo yudo ji 20 to kaka dhi mbele to 20 ne ni ochung' koro medore mna matin to samoro duogo piny lakini kare mar 20 mangiso ni gin pinje manochung' kode adier kendo motegno. VOJ mar adek kan kipenja to nitie mbaka moro manye wago gi jomoko kamoro manyoko ni kata bed ni Raila Odinga ne candidate maber to nitiere gino ma jotend pinje gi moko nok nyal bedo mamor kode nikech ang'o iwacho ni kane OAU Organization of African Unity olokore mobedo African Union to jakom mokwongo mar African Union Commission nen Alpha Umar Konari mane nen president mokalo Mali to giwacho ni nikech ng'ani nosebedo president nosebedo lemo mar telo nitiere kaka jotend pinje mamoko gi kaka nodil kodgi on level achiel mangiso ni ne yot ne mondo kwer moko kadhi marach ne yot ne mondo kone moko ni oyo ka eto kwa betemo emomiyo Raila Odinga kane usebedo prime minister ma Kenya to gi chia mare kaka jatelo gi Pan Africanist mong'e samoro nitie jotelo moko mane koni oyo jalni kobete komne to nitie gik mang'eny ma watimo ma ok beyo mobro timo ang'owa mobro kwero iseneno ka Raila Odinga seche ma piny Afrika ka nitiere pinje ma gik moko ok dhi maber to chung' to wacho ni oyo rach ka ok odhi maber ok onego tim kama koro bedo jaratiro gadiere ma bedo jaratiro bedo jadiera bedo ja demokrasia nikech adiera makende ni nitiere jotend pinje mamoko ma bendo osebedo kanyo yani nitiere moko manochako bedo president ka unya kwar Peres ni poko nyuol to pod gintie osipugo Jakamulo cha ja Cameroon pod gintie to magi jok ma samoro nye neno ni ng'ani kobet kanyo to bro kone ni jowete sa koro serumo mondo wanya demokrasia piny mar Afrika ka nyaka watim ang'owa nyaka koro ubedie gi lokruok e telo ma e pinyu mondo miye jomoko bende nafas eka mondo speed madwani Afrika ring godo ni waring go koro iwacho ni dibedie ni mano bende chalo momiyo pinje mamoko bende nye neno Raila Odinga ka jalno mabro rie longo kabisa emomiyo nye gikawo ng'ato mose bedo mna jatend migao kende makao instructions ok ng'ano mabro koni to koni mano to rach gidwaro ng'ama iluongo ni a civil servant jatich sirikal mong'e ni ofiso donje sa 3 to wuok sa 11 to en paperwork ni to nitiere weche moko nyal donjere go nikech orito tije nikech ong'e ni kang'o wacho to tije ni kamarach koro chia
gadiera gi ratiro gi weche demokrasia mar Raila Odinga osechungano. Bende osiepena go ma gin jo foreign affairs gin gode lony kabisa foreign policy nye giwacho ni mano bende anyalo bedo gima nye timore plenary kanyo to ok no wache chon mang'eny but mano ne nyalo bedo achiel kuom gigo mamiyo jomoko nye neno ni jalni ka wakete ka to bedo ni ka wan kaka jotend pinje wane koro wane jok motelo machiwo instruction nitie gigo mang'eny ma watimo kate pinjewa moko olong'o moko rieyo demokrasia mobro chung'o koto kwerowa bro ketowa kamarach. Mogik bende nye gitemo wacho ni weche mag higni mang'eny ni Raila Odinga hike ng'eny to mano an nyoka par ni nyabedo factor nikech king'iyo average age mar president mar Afrika iwacho ga ni en 75 to Raila Odinga en mna 80 mangiso ni average age ni ohingo mna gi higni 5 joma nye nitie kom kacha ng'eny gi mbese ne ng'eny gi ne mbese Raila Odinga matin ema nitiere 70 kaduogo piny ng'eny gin 70 kadhi mbele koro mare higni no to naneno kanyo ko bedo wacha ahinya but man kora ng'iyo malich to ne en weche mag DRC kaka nyotimore to giloso manotimore tich abich ba wach mano ba wechego to gima koro ne jogi pimona ni nyalo bedie ni ng'eny jotend pinjegi nye ng'iyo Raila Odinga ka ng'ano mabro rie gi long'o ok bi miyo gi thuolo mar timo gigo magisetimo higni mang'eny to onge ng'ama timo ang'o onge ng'ama kwerogi. Kamano Sibuor mar Afrika pod rotonya kwa Mgajwang wageni no bro bire pacho kanya kwa mogi gisani wa bro de achiel kachiel nyaka Addis Ababa e piny Ethiopia kama bende nyawadwa Fredo Gweno governor maonge portfolio osebedo koko kambi okang'eyo ni nyodhi to kuch baba koso nang'o koso governor oyaore kendo machiegni e twak mar kone no kinyi makawuono wach ma uhabeshi kono. Oyanya dioje amor kabisa ta aneno ti mangima mar kaka wanene kendo yaore nya ne ikora mogi ajwang kamoro moro ma michiwo kinyi makawuono bet weche mag network chendo matin akeka tiwinja maler koro wawinji maler ahinya governor dhia nyime ipimnwa ni to both mane manyo obedie magine chako pase lwet Amolo Wonyalego ka oganda jo Kenya nyo nigi geno mathoth ni no dhi yudo gini. Victor mana kiwacho ni dwar ka ji odhi to inyalo duogo rapuoyo inyalo duogo nono kata inyalo duogo ka imako mwanda kata lem maduong'. Omiyo mae bende ne chalo mana kaka tuka duga. Kaparo ni juma mokalo chieng' tich ne wawacho maber ka wantiere kaka wanene ni gimoro amora nyalo timore. To gimoro amora mane wawacho nyalo timore no Victor manyo timore. Aparo ni biro kawo thuolo malach ahinya mondo mi wang'e tugo manyo tugore kacha to gimachielo bende na pinje bende okora momako dhano omako bende pinje omiyo mana kaka Tini Ajay wache nitie tugo manyo tugore kacha moko kit tugo go wabiro ng'eyo mana bang'e. Tajir mantiere ni pinje mawacho do Ufaransa mana kaka nchini mawacho nyochu kar chiendgi nikech gisebilo magi winjo mit mar AUC omiyo nyo giwuok oko ka giwacho ni komni ok nyal dok kata ok nyal weyi. Aparo ni nyo giriwre ka ni neno pattern mar ombulu no king'iyo kaka raund mokwongo nodhi ka jakom notelo monuang'o ombulu mar pinje 20 mago gin pinje matin mana kaka Jay wacho lakini sinani manyo pinje mawacho do Faransa obedo godo kendo gichak giriwre gi jogo mantiere din mar Jo-Salam mabende ng'eyo ni thoth ging'iyo North Africa te kendo gichak biro nyaka but East Africa kae. Koro mano gin achiel kuom gik mane ogunyo weche. Wach mar DRC Congo ni bende en wach manche ne watelosie malach. Jadier nwaneno ka obiro kendo o affect gini. Gimachielo ma bende piny Kenya nyocha nokawo mayom e dakika mogik
Kia pod iwinja VOJ. Wawinji maler ahinya, Governor. Governor, wawinji maler ahinya, chal ka gima weche mag tudruok Nyakwaro Muga Jwang'o obedo kod ng'ikruok matin ahinya. Kata kamano, Ken Muga machiegni in bende twak okinyi mano ma kawuono weche pek ka. Ok ang'eyo ni nichier ni igolo kanye kawuono. Mitwe godo tae. Inyalo paro ni jumbe moko ariyo chien ka. Ne waketo gimoro kane watimo sigana mane Raila kane Raila oloso. Kowacho ni gino ok en tho gi kuo. Wandike kachacha ni AUC ok en tho gi kuo. Ka aneno ka Raila mor miel ka gitieko weche mag ombulu ka gikanyakla kod William Ruto. Ma wacho ni to kare jikuyo nang'o. Kech wuon wach ma samoro winjore bed ni koro pi wang'e laka ma ikelo kata besen michikogo. Ema koro mor wacho ni ose. Bana ka Gujo Fred wacho no, weche tugo ne ng'eny. Okora nyalo bedo ni iye. To nitie gima jo ngere luongo ni geopolitics. Atene gin siasa. Gik moko ba bende mulo kaka siasa ituge piny mangima. Onyariwo kata weche mag ohala, onyariwo weche mag lwenje, weche mag sigu, weche mag din, weche mag dhok ma ji wacho. Koro magi duto koriw kanyakla to biro kelo gima iwacho ni kit siasa moro moko mag dondruok matindo ma samoro pinyu nyalo bedo ni kaka wan pinywa mar Kenya wang'eyo kit siasa moro mopogore kaka pinje mamoko to ng'iyo nene. To mana kaka Jay ne wache, ok ni wan jolony e weche mag tudruok e kind pinje, to mak mana ni wafwambo kuwuok kuom joma olony, nikech samoro tudruok mantiere kindwa kodgi. Ing'iyo ni achiel kuom weche ma bende iwacho ahinya ni dibed ni osebedo weche mag yiero mar AUC ni, en winjruok ma ok osebedo ka nitiere kare kind pinje mag Afrika gi, ahinya to kaluwore kod sigu moko manitie kata nyiego moko manitiere. Nyalo paro chien ka nyicha ne weche wuok ahinya bang' kane jatend piny Kenya William Ruto nobedo kod tudruok machiel kachiel kod jatend Faransa Emmanuel Macron e wach mar lweny madhi nyime DRC ni. Kendo niwinjo ka jolony temo lieko ni dibed ni samoro ma nyalo kete kama rach ahinya kaluwore kod bedo ni nitiere pinje moko ma ok mor kit kaka piny Faransa osebedo ka tiyogi. No pinje moko miluongo ni Sahel mane kamiluongo ni Sahel region mwenge miwacho notuo kendo mosebedo kod midhiero ahinya mag chan. Kendo ino ka lwenje osebedo ka nitie kanyo ka gitemo kedo motegno mondo mi kik France bed kod teko e pinjego. Koro magi gin pinje ma samoro nyalo neno ni samoro Kenya no nyicha ne orusore ahinya mar mondo mi ne bed kod tudruok achiel kachiel kod jatend piny mar Faransa. Koro king'iyo magi to keti kamoro ni ka koro kwano pinje machalo pinje moko mantiere machalo Chad gini, machalo Guinea gini, pinje makamago. Nyisi ni kapo ni Kenya nyalo bedo kod tudruok gi jal ma samoro ok gimor godo kaluwore kaka tiyogi kochakore kinde mag koloni nyaka kinde nie. Nyisi ni winjruok nyalo bedo ni ne ok ni kare lahi makamano. Okay. Ting'eni jatend piny bende king'iyo dibed ni samoro inyalo dwaro timo gimoro kata bedo no hinyi to koro chuno ni mane ma nyaka tim. Nikech samoro jatend piny ne yudore kama tek nikech lweny madhi nyime DRC no. Bedo ni en jakom mar EAC ma bende otelo ne riwruog pinje mag Afrika milambo. Afrika ma ugwe. Nyisi ni kete kama tek. Samoro koro mane yo mano nyalo tiyo godo kike koro samoro gino muome. Nikech lweny no biro samaracha ahinya. To kaka jakom ne chune mondo duog bura ma pionde mondo ng'is teko mar kome no. To manye yore mamoko bende kopogore kod bedo kod kanyakla mar bura achiel gi joma nitie lweny no. To nyalo sumo rieko kaachiel kod konyruok kuok e pinje mamoko. To ma koro ng'isi ni samoro nyalo kete kama rach. Koro magi mokuom dondruok matindo madonjo e kit siasa migo e kind pinje. Nikech ndalo moko bende nitiere jo DRC Congo moko mane oluongo press conference Nairobi ka Ministry mar Foreign Affairs ne ok ong'eyo wachno. Obene oketo Kenya kama tek ahinya. Koro gin gik moko matindo. Ineno ka koro wach mineno koro ichaki wacho ni samoro dibed ni Kenya onge kod tudruok makare e kinde to kod pinje moko miluongo ni SADC gi. Nyisi man ni samoro Kenya onge gima ne nyalo timo e kinde ni nikech ng'eni thuolo kosebedo ni koro sani lweny nitiere kinde kweth mar M23 to kod jolweny mag piny Congo ni wacho ni nitie tudruok mabende nitiere kanyo gi jatend piny Rwanda.
To koro ka jatend Kenya ma bende chung'ne chenro mag riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe donjo mar mondo mi otem kele e thik tineno ka Afrika ma milambo to kaachiel kod kweth mare bende ng'iyo ni samoro ng'ani bed ni donjore ahinya kodwa nikech samoro chung' mane Kenya okawo mar wacho ni Kagame mutemo osiemo ni dibed ni ok en jal motudore achiel kachiel kod weche mag lweny gi. Koro magi ne ketowa kama rach kata ng'iyo ni gigi timore kinde ma kampen osebedo ka dhi nyime kendo Raila Odinga nicha ne chwalo kampen ma kokalo kuom tudruok gi sirikal mar Kenya. Koro gimoro amora mane munyalo bulo William Ruto nyaka ne Raila Odinga e kura ni. King'iyo gimachielo bende ne itemo liek ka en ni samoro Kenya kako osebedo ka tayo chenro mag tudruok e kinde kod pinje mamoko samoro kotegno ahinya rang'eny ma ipimo kod kaka owinjore bed ni time. Iwacho ni chike matayo chenro mag tudruok maluongo ni foreign policy gi iwacho ni samoro Kenya dibed ni tayo meke mana kaka tayo siasa mare ma pacho ka. King'iyo kata mana joma iyiero mag keto kata jobetre mag pinje iyudo ka samoro joma samoro noreme kura midwa mi yud kama inyalo lwargie amang' ne kawo mondo mi tero dhi otel ne piny machielo. Koro samoro biro ng'isi ni mondo biro chuno mondo mi Raila Odinga wuone mane wuogi kadhi manyo kura kata mana e piny machielo piny ma bende nitie samoro gi jambetre mare ma samoro onge kod nyalo kata kod teko mar loso kod pinyno. Koro nitie tudruok moko ma samoro josiasa ok nyal timo tinyalo mana tim kod jolony mong'e tudruok e kind pinje iwacho ni diplomats. Nikech kata mana diplomats ma gin political appointees go under them wan gi diplomatic attaches moko ma bende nitie buogi bende gin technocrats jolony hie ting'iyo gimachielo machendo ga ni seche moko ng'eni josiasa seche moko nitie ma ginyalo wache weche moko ginyalo timo gimoro ma ok gisumo paro mar jomoketi mondo mi gisom pachgi. Kech king'iyo to seche moko nitie ma jatend piny wuon nyalo wuoyo ma samoro kata mana jambetre mar piny mowuoyo kuomeno ok ong'e gima owinjore bed nowacho nikech en jasiasa samoro kuongo diro wach. Ing'eyo ni kata mana wach motendore kod lweny madhi nyime piny mar kinde Israel to kod Palestine mano milaro godo wach mar Gaza. Ing'eyo oketowa kama rach nikech king'iyo ni jatend piny noselose kendo lose motegno ting'eni king'iyo tudruok mantiere kinde Afrika to kod piny mar Palestine kech king'iyo ni Afrika ka oting'o kod jin Islam mathoth moko osebedo ka morgi kaka Israel temo kedo gi ja-Palestine. Koro nyisi ni kaponi ne nitiere tudruok makare ma jatend piny nyalo som rieko maber to samoro noko nyalo wache yo mowachego mana wache godo chama. Koro gikone samoro ma koro dugo nyuolo sigu moko ma koro ka koro joko dhi obede kama kargi moro achiel ma gigudore to giwacho ni nikech wan piny mar Kenya no osebedo ka siro joma inyo jowa e piny mar Palestine koro onge kodgi koro ne ko nyalo dhi kodgi kamoro achiel. Ting'iyo kana jatend piny mar Palestine bende nochopo yes Mohamud Abbas nyochopo moloso so mano bende nyalo ng'isi nikech ng'eni kane gigi ochako timore Israel mos ne kwar Perez wach ni chuoyo chunya kabisa to ni neno ka jatend piny Kenya William Ruto nowuok mager ahinya gi jo Hamas mokidhore kodgi e weche manowacho to mano ni neno ka toke kanyo to ka Musa Mahatma Faki jatend jakom AUC makoro wuok to kanogolo duonde ka support jo Palestine manyiso ni gima nowacho nikech ene jalose e lo pinje mag Afrika ne en ni Afrika no chung gi jo Palestine to wan to Kenya ka to duonde ukani wagolo to ni wagolo kwa wacho ni wan wachungi jo Israel mago bende gigo matindo ma bende samoro ni jejo moko manye podo makono tingeni kata kichak ing'iye kendo kiwe kata mana mane inyalo paro kinde mane jatend piny William Ruto ne chamo muma kane jal miluongo ni Ibrahim Gali ja Sarawi nobiro kendo ing'iyo kaka noyange kaka jalno motelo ne pinyno tinno kama bende piny machalo piny Morocco ok mor kod bedo ni idwa ni mondo mi yangi pinyno nikech giwacho ni koro mana en achiel kuom gwengegi mowinjore bed ni bedo e bwo pinygi. Gini okopogore kata gi mar EU wanyalo paro ndalo mane Spain gi Catalunya ne dwa secede to nobedo wach mapek ahinya yiero mar jodito moko mag EU koro gin gik moko mathindo to gichalo gik madondore to gin dondi moko ma kaponi nitie gima ne dwaro
to mache buk midhi yiero to wacho ni ng'ane nosetimo makama nosetimo makama nosetimo makama to mana kana ng'isi motelo ni samoro ok en ni samane ng'ato wacho gimoro kana notimo gimoro ne en eche mondo mi obed kama kaluwore kod samoro Kenya dwani mondo mi ota chenro mage samoro Kenya ne ng'iyo ni jasarawi ni ginyalo tudore go maber mondo nitie ber moro manyalo wuokie koro gikone samoro bang'e ka kore dwaro gimachielo tisiemo ni makosa moro mane timo kocha koro magi gin moko weche madibed ni samoro no inyo tudruok mar Kenya kod pinje mamoko bende gikone nodugo we ma ok ogonwa kura. Erokamano ahinya. Gavana, kapok amiyo Nyarawila thuolo ang'eyo ni koro ilawo duogo pacho ka kinyiso ne to ine manyo ine iye kanyo mopogore kod gima jowete osewacho gi dibed nitie gimoro mane okelo ng'ikruok ma omiyo jakom ne ok oyudo gini. Aparo ni piny Kenya bende nyo osebedo kaka nitiere gik moko ma samoro wakawo mawet ahinya nitiere ng'ikruok ma ka gi kaka ma samoro ng'eny mwabiro fwenyo mbele king'iyo kata mana ministry mar foreign affairs kaka chal ka gima wan gi gik moko kaka nyoni Fred chal ka gima wan gi chando gi tudruok kori kono akeni idio ni mbui kono koso dobed nang'o wane piny ma ipimo muya kapa ni jakoro koro winji koro dhi nyime in gi dakika moro machiel gi nus kama Gavana. Erokamano atemo wacho ni nitiere samoro weche mag mbetre gi piny Kenya nyicha ne okawo gi mawet samoro nyicha ne waparo ni kaka watimo gik moko Bomas nitie kaka bende timore e Addis Ababa kae to nitie Victor kuma kata chune weche mag pinje maoko nyocha ne onego bed ni neno gigi chon nikech magi ok gik manyo opoyo gi Victor karata manyo ogore e UK ne en karata mamado nikech pinje mag Sadak nyo king'iyo kaka nyocha ne giwuok oko ma giwacho ni gidhi gocho ne ja Madagascar nyocha gitimo kamano pinje mag Francophone kato gi Dar es Salaam bende nyo timo kaka nyocha giwacho pinje manyo kotimo kaka nyocha giwacho ne gin pinje mag Anglophone kata pinje mawacho donge paro ni magi gin gik manyocha ne onego bed ni piny Kenya noseneno chon to wach machielo bende aparo ni piny Kenya e weche mag jombetre kata jogo mang'iyo tudruok gi pinje maoko nyaka koro piny Kenya ng'ini to bende gimiyo professionals thuolo nikech Victor inyalo yudo ka samoro omany jasiasa moro manie otugo rem maonge gi lony e weche mag diplomasia to nikech idwa miye reward mar siasa ikawe tibole e piny moro no biro bedo jambete mar Kenya to koro kodhi kucho to en itimo gik moko kaka itimo Bomas ende koro nena koro magi gin yo mathoth manyo wuok to wach maduong' mawuok en ni pinje mag Sadak to gi pinje mag Anglo Francophone mawacho ka nyocha nochung' kar chielgi ma giwe Kenya kodiedo kar kende to aparo ni moro nitiere puonjruok mang'eny ma piny Kenya nyo okawie gini ni kidhi e lweny ma kama nitiere gik moko onego bed ni puonyi mana kisechopo kacha mogik aparo ni piny Kenya samoro nyo otenore ni samoro weche wang'iyo watimo gik moko e shortcut samoro weche mag omenda weche matudore kuonde gi nyo nyalo konyowa Victor main en lweny mar diplomasia en moko isayo main en ombulu misayo en ombulu minindo ne piny main en ombulu midhiye gi muolo kendo gi mos samoro piny Kenya nyo obedo overconfident nyo gichako kwano tong' ka gweno pok onyuol mong'e ni ma adhi chielo tong' makama ma biro miyo wendo makama to gweno nyo pok onyuol aparo ni mago bende gin achiel kuom gik manyo omiyo kom makama obayowa Victor. Erokamano Gavana, wabiro duogo iri kapok idho ndege ibiro Kenya wakoni ma bende chieng' rienye makaka ok ang'e ni koyo nyocha winjo ni koyo ng'ich ndi Nyarawila weche osewachore riwruok mano mar IOC ma bende kelo kanyakla pinje mag josalam duond pinje mane obedo colonies gi piny Faransa manyo wuoyo gi duol achiel gin moko kuom gik ma jowetewa osewacho ni nyocha otugo obedo ni jakom ne ok oyudo gini kakinene wach moro ka wiye limbo ma Keno mule ka senior bendo mule governor bendo mule ni chal ka gima pod ok wakawo mapek ahinya office mar foreign affairs ni waketo joma onge kod lony mang'eny kuonde moko ma bende dhiro agenda mar piny Kenya ka dibeni ma en adieri makende
VOJ kapok adhi e lony mar Ministry mar Foreign Affairs adwa mana nakawe kama ne Sini okete. Sini owacho ni kane wawuok e OAU to wabiro e AU. Yes. Ma ng'ama no okuongo bedo acting ne Amara AC ma Ivory Coast mano tuo tu. Kakoro Alpha Konare okawe tuo 3. Yes. Manyiso ni ene maneno obedo mokwongo substantive. Yes. Ni piny mano wuoke owuok Mali. Bas kwa Mali to adhi Jiping mano wuok Gabon. Mano tuo 8. Bas to wadhi South Africa mani neno gima notimre kane Lamini Zuma chung mani neno kano moko kane otima ng'oa oloyo. Koro king'iyo piny no tineno kama e piny mokwongo mote ma economy ne strong. Basto kwa kanyo kendo ineno kwa dok Chad. Ma koro fakine korendi wuoke. Ineno ka faki koro wuok to wadhi kanye Djibouti. Ng'i pinje makao komni. Koro king'iyo pinje gi tineno ni gin pinje makaburo bedo makoro diedo maber ma heads of state and government obet. To ido ka chairman ni ng'at mana minyise ni implement. Ng'ama inyalo dhir. Nyise ni implement. Nikech kata king'iyo pinje gi gin pinje man gi weche gi mang'eny ma Kenya bet ber. Kenya bet ber. Djibouti Chad ma Musa Faki nitie ne. Nigi problem aduwa. Koro king'iyo pinje gi kendo ichak ing'e ni piny mane kuom pinje gi ma subscription margi consistent. Manyiso ni pesa gi gichulo kaka dwarore. Kenya en achiel kuom pinje machudo kaka dwarore. Koro ing'e ni sami chudo to in gi nyadhi. Manyiso ni ka intiere kacha cha tinyalo nyiso gin oyo. Gimunyiso anu watimo kwa bitimo ang'o ok wabitimo. Ting'e ni ma ok en AU kende. IGAD Kenya osebet ka chudo kaka dwarore. EAC Kenya osebet ka chudo kaka dwarore. Koro yudo ka Kenya biro gi nyadhi moro maka ging'iyo to gineno ni ja Kenya kodonjo kacha. Nitiere kaka odhi rieyo ratiro mar demokrasi mar Afrika ka. To mana kaka ne iwinjo ka ng'eny joma nosewuoyo nowacho niya Africa o lose chance mar bedo gi the best and the finest. Ng'ama nchong'e weche mag Pan-Africanism mosebet ka wuoyo wach mag demokrasi tapani demokrasi ni e cornerstone. Nikech ng'eny kuom jok mantiere basani ni office Africa ka wache demokrasi ni to mana maru. Nikech kata Djibouti molowa ni jatelo mantiere kanyo nodonjo 1990 tene the only one 1990 kema bwana ni kore ka donge 1990 koro ajai gini kina koro yudo ka king'iyo mano demokrasi koro ng'i kama nitiere luongo ni demokrasi on trial. Mano ne nitie kacha. Machielo kendo gima be nyaka wang'i ni religion no play a big role. Nikech ng'eny ji ni neno kata voting kane ineno pattern mar voting tineno kano pogre kata kane wacho ni nitiere barua manowuok mar SADC ni mondo jo SADC countries ogochne ja Madagascar. Ting'e ni SADC gin 16 countries. To ni neno kata round 1 ne en gi 7. Manyiso ni jo kateno kotima ng'o nokogochone. Koro nitiere dynamics mane nitiere at play beyond the candidature mar jakom mane waneno kacha. Koro religion ne donjo kanyo. Gima chielo ma jowete nosewuoyo en geopolitics. Mamano ok wanyal tamore nikech sani nitiere kaka gik moko lokre to en global ok en kata Africa ka kende. To kanye ma duoko wae kata anglophone mineno ka kendo ne gitimo ng'owa ne gidhi magitudre kamoro achiel. To mogi king'iyo ting'iyo gik mabose timre was mineno wacho gi sana mar DRC mineno ne timre ka gi Rwanda nikech sama DRC wuoyo gimbe nitie jogi magikete kaput gi. Rwanda be koni nitie jogi magikete kaput koro giwacho ni koro kae ma koro wambe wadwa stamp ang'owa authority wa nikech ne ging'e ni jakom kodonjo kacha. Nitiere kaka en ok odhi tech sites no dhi nyiso gi ni koro kamae kaka gigi nyaka timang'o atimre nikech ike kama osechope en ok odwa please ng'ata. En ng'ama manyo legacy. Manyiso ni ko wuok kacha kata de bed mana ni igni 4 modhi bet kanyo. To wuok igni 4 to wacho ni 10 point agenda na mana golo cha. Magi gik mana timang'owa mana timo. Koro yudo king'iyo magi te tiyudo ka magi be nitiere kaka no conspire gi wach mar jakom. To kapok adok Foreign Affairs kama wawuoyi
ni Djibouti ma oke mokuongo ma Djibouti onyonre gi Kenya ni neno ndalo manche wamanyo wache mar United Nations Security Council negi nyono magitamre ma EU kae states representatives te ogochone Kenya mologi magitamore ni kurano podo kwa yiego to ndalogo be mana kaka sani ni wacho ni candidate mar AUC chair ne wuok Eastern machecha benen kamano ne wuok Eastern ne wakawo from South Africa to ne ginyono magiwacho ni ok giwene Kenya mowadhi New York mar round 1 onge ngamoyudo the required number koro round 2 emane Kenya timango oyombo gi godo koro moayudo ko mar non permanent representative ANSAC to kineno nitiere kaka paro nitiere pattern moro ma kama Kenya nyono to Djibouti nyono dibed nikech America nitie kod military base kono koro mago ingeni ndalo nitie ndalo mano wacho dynamics mane wacho ni kata ka owuoyo election mar AUC ni kik wiwa wil nitie big brother watching mabe nitiere kaka lwetgi nitiere whether direct or indirect nitiere wan gi Asia kanyo wan gi Western EU as a block wan gi the US ginigo koro kae be interest nitiere mang'eny tingeni sani king'iyo frontier ma ji teng'iyo sani en Africa. That is where to invest 2025 sani ma e chunye go koro this is the frontier momineno ka summit nitie mitimo mang'eny Africa Summit Russia G20 erineno ka gikelo sani South Africa enaga koro nitie interest mang'eny Africa kama yiero ni nyaka ne gimanye candidate box strong maginyalo tungo wiye makonyis ni tim kama to onge kako nyalo wuok mogol gi authority statement mo wacho ni this is the position mar the continent either you take it or you leave it koro wanyalo wacho ni the current chair maito chamo ma en obdibeda puppet of the West kata sani ka koro waduogo na neno ka fakika ne wuok office to somo gik manotimo to na temo ng'iyo kuom gik mosomo mo obet office igni aboro to kaneno gima do wachi ni ma legacy na matima ngo awuogo go nikech sani kane ng'iyo kata proposals mag reforms mag AUC magi gik madino timo ndalo ka mano donjo mane gichungi Amina cha to sani owuok kapodwa wacho the same things movement marji in terms of currency uniting the region koro yudo ka gigite youth empowerment gigi ne giwacho ndalo ka koro onge magic mono nyanyiswa ni koro sani ni koro ka gidhi mbele ni notame within the 8 years to nikech kaka nokawe gi piny mano wuoke okwa expect much ngamo donjo temami kata William Ruto kana wacho ni a regret ni Africa o lose an opportunity mane dine giyudo a finest pan-Africanist madino konyowa tiyudo kadiere king'iyo trail mar Raila tena dien kech Raila is only one leader mapoko bedo president lakini pinyo yote midhi Africa to ging'e Raila imiye luor makor ka kore koro ko duoge wach mar foreign affairs aparo ni tie time mane wasewuoyo kama wacho ni first of all mokwongo was even the packaging and the messaging ngeni ntiere language miwacho gani ma language mar diplomacy manyiso ni kata kadhi diplomacy kana biro tacho ni okadwari to kawacho ni okadwari awacho ni let me see ni okichiu position ni ma direct ora paro ni mane kuonde monego nyicha neno ka ministry no pass foreign policy manche gi kadho nyocha aparo ni mane gima mondo koro giduoge mondo ging'e ni to kanye mane waluse nikech ing'eni kine ka 2017 waluse kendo sani ni neno to kata kineno kura miwe wago ken ma ok malicha ahinya manyiso ni nitiere mana kako nego watwe kata ka candidates were strong to nitiere kako be onego wabolre koro ibolri manyaka samiti mangowa mi yuto cha then koro kiwacho ni koro mae kaka wantie kanchi neno statement mogik mane foreign affairs ogol aparo ni ne statement manogol either Thursday or Friday tone mar message no ok ne tone mar joma manyo kura ne tone mar wan waseyudo mae gima wadhi timo kaka jo Kenya mae gima wadhi timo ne Africa mae gima wadhi timo ne wadhi achiel keche nyaka Addis Ababa mondo koro governor
e lweny ni te gi manyo ombulu ni te William Ruto en ng'ama chal nade kinde gi Raila Odinga nong'iso kido mane? Victor, William Ruto nochungi Raila nyaka dakika mogik kendo onyiso ni en ng'at marito osiep nikech ka ning'iyo nyisa ne odonjo kae ndalo chiegni 2 kombulu pod ok ochakore. To ka ning'iyo kaka William Ruto ne owuotho gi Raila okende machiegni mana kaka ng'ato nyalo tero wadgi nyombo mone ni sude gi chalre to kata mana gari nyogi wuothie kanyakla ma kama jakomo nyone ma William Ruto nyono. To seche mane wantiere iye kanyo bende nitie maling'ling manyo wayudo Victor ni jatend piny William Ruto nyotemo nikech kata sama ombulu nyodhi round mokwongo gi raunde go te to gi kombulu pod ok ochakore Victor. Nitie simbe mang'eny manyo ogore kind piny Kenya ka gitudore achiel ka gitudore achiel gi president. Koro ne William Ruto temo tudruok nyaka kachiel ka okalo kuom Ministry mar Foreign Affairs timbe nyogore mang'eny. Koro anyalo paro ni William Ruto nyotemo matek kaka ng'ato nyalo temo ni wadgi Victor. To Victor Wemed ka wawacho ni pinje mag Francophone no ogo ombulu wang' achiel. To penjruok mwapenjore ni ang'o manyo miyo gichung' wang' achiel kamano. Duoko en ni nitiere mit mag sebet ka ginyodhi Africa Union kae ma ok ginyal yie mondo ginyodhi nikech king'iyo kata thuolo mag tije mantiere kata mana e boma ma Addis Ababa ka tijno ka jogo mawacho dho ngere omoke tijego kabisa. Koro samoro migosi Raila Odinga nyodhi kelo lokruok malach kata reforms ma samoro ne nyalo biro miyo pinje mag mawacho dho ngere gi bende thuolo mar yudo nafas kuondego. To king'iyo bende jal manyoloyo ni Jaji Buti ni mana kaka Nyarawila wache en ni wawacho pile ni kinwang'o ka opuko idho yien to nitiere ng'amo idhe. Nitiere jok manyo idho opugni e yien magin pinje makorgi lach moting'o pinje machalo Faransa, China, Russia gin gi pinje mamoko go gi rol manyo gitimo ka nikech ka ning'iyo sama lokruok pod ok otimore e piny Amerka koch Biden ne mar Amerika Meg Whitman ma bende samoro ne ka nyo Trump odonjo ting'eyo mana kaka wache ochune samoro dine bed ni Biden nicha ne pod nie loch samoro puonji madonge manyo go gini di malo koro Kenya nyo yudore kamato. Erokamano gavana. Ka telo gima koro osechako dudo. Erokamano gavana, wabro weyi mondo winyo kik weyi kiduogo pacho. Jaluo wacho ni thuru lo yieng', wacho kanyo ni opuko idho yien. Ng'e ni onge gi thoche mar idho yien no. Nitie ng'amo okete e wi yien no. Jomadong' ka watiyo kapok wayudo weche. Erokamano ahinya. Safari iluongo na Kiswahili Safiri Salama. Wacho ni salama safiri. Jakoboya. Wuoth maber ahinya kibiro. Erokamano ahinya. Mopogore kod mano, William Ruto ng'ama chalo nade kinde gi Raila kaloro koda okang' mane Raila owuon wacho ni an nachiwora mar oro kwayo mara, to kana achiwora kamano president nobiro ng'eya mosapota nyaka giko mar wuodhni. Igeni Fredo wacho wach moro mangima kabisa. Mowacho ni William Ruto ne chalo gi ng'ama jakom Raila Odinga, notero jakom Raila Odinga nyombo. Tigeni wabende wajoluo wacho ni sama idhi nyombo joma dhi wuoth idaro kang'or. Nyaka idar gi kang'or nikech nyalo ga ting'o ng'ato to kichopo kucha to yudo ka waigi nyako midwa kaone ema koro dione wang'e. Eni mano ketho wuoth. Koro nyaka idar ing'manyo jok modimbore. Adwa wacho ka onge luor ni William Samoei Arap Ruto nochungi Raila Odinga maber to malong'o. Kade bed ni en yiero to dwa koni William Ruto voted for Raila Odinga up to the man. To the man, yes. Nikech ne waneno ka Amina Mohamed nochung'. To nok waneno ka jatend piny Kenya man kindego Uhuru Kenyatta nowuok oko
Inyalo paro kata kaka no unveil candidate ne convention chiel kuom events mag State House. Wacho ne host ni ngeni kata namesake ni be nitie olemo moro momanyo. Mana kamano. Tieka to William Ruto nyowuok oko ma any support ma Raila Odinga nye manyo noyudo. Inyeno kata ka Raila Odinga wacho ni appointment moko gi jotend pinje mamoko. William Ruto nego mna simu to en kochopo to yudo koseyawne dhot. Aparo ni sani ng'ama nyalo chung to temo wacho ni William Ruto nyowuondo Raila Odinga. Kata ni William piny Kenya no kochung gi Raila Odinga. To bendi bedi ng'ano ma wakwayo ni time wi kama mundi winje na ng'ani ni bongi so wuondo dongo tima kama mundi winje na ng'ani tie wi indeke wi mundi winje na ng'ani tie wi nikech William Ruto nyowuok makata kanye na Addis Ababa kanyo chopo joma nye ni kanyo jo Minister of Foreign Affairs nye koni ni William Ruto nyobedo gi buche malach mar godebe ne Raila Amolo Odinga mana kata ngeso gokinyi iwacho ni nyen gi buche ka pod okedo ne Raila Odinga nyoko timora atima nikech gik mamoko to kimanyo joma nye lwetgi ochope to William Ruto nyochopo gi lwete gi gige duto nyowuok mager to maber ma okapari ni secretariat mar Raila Odinga nyalo wacho ni nitie gima ne gikoso e lwenyne. Okapari ni kata Raila Odinga wuon nyalo betie kamoro chieng' moro to wacho ni ng'ani to be no wuok gi chunyete. Waneno kit pichni mani pachoka ma jatend piny otimo. Kit rombe duto kendi wacho ni kano dhi Ghana kuma ne irwake president manyien mar Ghana John Mahatma. Jo Foreign Affairs nyalo wacho ni buche manegi betie manoko pangi ni gibobetie to ka jatend piny ochopo to miyo gi list to konegi nadwa bedo gi buche gite mokawo gi buok ni to kara wan mane wawe ni president bira inauguration ni to timo bilateral meetings ariyo to tieka mogo mondege modhi Angola nemna mar manyo ne Raila Odinga komne make mana kanyo senia nyakora Mungajwang kidhi wuoth ka jaduong ni okiyera okidhi adhi gi ajia idhi gi ji man gi nengo marito wat to negi chia to negi chir jachiemo benya kiting wakawa yo nyakora Mungajwang maduogo in kaka janeno kendo jawinjo marwa iparo nade wi weche mabende owacho gi wach ni chal ka gima koro wadwa na walunge to kata kamano en gi thuoke moro mar ariyo e siasa mar piny Kenya ka kangwa duogo abro miyo jowetewa mano Ken Muga ka achiel kod Nyarawila gimbe gi wach to William Ruto e okang' manyo kawo machung' gi jakom Raila Odinga nyo ngiso kido mane kete mana ka SMS pod wabro somo tok ndalo tok dakika matin kene nyakora Mungajwang kete mana ka Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up, now place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Be isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ni nyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili kochakore bombe madongo
nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo gogi. Urudi, en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*401# na ukumbuke, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwore gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Discover the magic of Turkey na View Travel. Cruise Istanbul's sparkling Bosphorus, savor authentic Turkish cuisine, explore rich history on Byzantine and Ottoman tours, glide on Bursa's cable car and soak in Cappadocia's captivating valleys. Your 5-night Turkish escape includes flights, transfers and unforgettable adventures in Istanbul and Cappadocia from $1,443 per person sharing. Angukia deals Moto na View Travel. Book now, Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wananya kwa mwangaji wangu wadu kene yamo mara mi kaka oganda joka nyanam neno weche mopogore nyaka ne wachak twak chenro makaka onene ukinyi makawuono. Yena uru mora some utemo koka masanja. Amosu we studio kanyo, Michael sio governor. Amora nyaka kaka rais no chung kod Migosela Molo Odinga. Nitie gimiluongo ni lak. No kedo mateka e nyam mar loro pinje mag Afrika komanyo mbolo. To kata kamano sa koro chopo mondo mi koro waket focus ne nation building ma en Kenya ka erokamano ahinya. Baka jomo yaore. Mheshimiwa Martin Owino Wood Chief, greetings from Addis Ababa VOJ Mosna team makaka onene amora ahinya kaka ukolo weche. Wanoikore mar duogo kata ok wayudo ko mar AUC kamano. Duto wawene Ruoth Nyasaye, koth bende goyo mana ng'ama ni oko. Jo Kenya omija komruok makende koduogo dala kaka jakedo mar oganda. Kata mere mang'eny to ngeche 14:29 tieko duto. Yesu e Ruoth kendo Nyasaye ema yawo dhoudi. Mano member chiwo jipo mar West kamano. Aito Ambassador Richard Owade wacho ni Victor Mosna team kaka wana yie kodu kenda winjo ma onge leo. Ase publish buga moro ma iluongo ni Between Law and Diplomacy, Chronicles of a Career Diplomat. Abiro luongo we launch mare. Mano Ambassador Richard Owade. Mano wood Uyoma. Hero kama na inya. Aito Eric Makoracha penjna penjogi. Koro ka jakom AUC gi jalopne gin Muslims. Benitire any negative impact on Christian nations? Ne? Ka jakom AUC gi jalopne gin from the Muslim religious group.
Bentie any negative impact manyalo bedo on Christian nations? Onge. Okapane nitie. Nikech structure mar AU en ni every country is independent. AU ok nyal dictate gima timore e piny mar ng'ato. En mna ni gima ne wawacho ni kiyudo jakom AUC ma strong to en able to wacho gigo moko ne katimore maber e pinje mamoko. To bedo ni gin jo salam gite to onge impact mora mora. Nikech kata kom ni king'iyo kaka obedo mana nya South Africa Chizuma chakende manyocha bende en ja Kristo. To in fact inyalo paro kata kana wacho ka juma mokalo ni abedie maber ni demokrasia tiyo e weche mag AU gi to round ni e Eastern ka do miye an English speaking nation ma en Kenya. Nikech Madagascar wacho Faransa as a national language, Djibouti bende wacho Faransa as a national language. Koro mna kaka Kenya rawilanye e pimocha. King'iyo jotend AUC te musebedie Dlamini Zuma kende emoko sebedo ng'ano mawacho Faransa bende musebedo ng'ano ma ja Kristo kende modong gin jo salam to gin jo mapinje gi wacho Faransa. Pinje mar ariyo ka ng'eni bio je kapokete komano be nitie neno kane gi amend rules magi nitie kaka ne giwacho ni sani wang' ni chair di Eastern to deputy chair di Northern. Koro mane kaka ni neno ka ji ariyo gi oyuto to ng'eni deputy ni ng'eni che ambassador Kenya ka nyaka idweni kokawe but nitiere beyond ji ariyo gi nitie council mabe nigi ji auchiel mabe machicha bene gi wilo jite except ja South Africa amano duoko. Koro kanyo be inyalo ni nitiere Christian ni koro kinyalo wacho ni koro kata ka gintiere gite to nitiere impact anyen ke jomotelo ne gi ariyo already gin Muslim. Apane Victor kin ng'iyo samoro kaka dwa ng'iyo yo machielo en ni nitie ga sigu mag din nitie ga nyiego be ma samoro ka jadin maru ni oket tenge jadin machielo cha oket tenge gin gik ma samoro kata kuchako goyo mbaka to bedo matek. Koro inyo ka samoro pinje nyiego moko nyalo bedo kopogore kod bedo ni nitiere okenge gi chike moketi matayo AUC to nyiego ma pinje moko nyalo bedo goro ni yawa ang'omiyo joge mayude joge moko yude ang'omiyo joma lamo kama mayude kata joma wacho dhok ma kama mayude moko ok yude. Koro mano samoro manyalo chapo winjruok e kind pinje mag Afrika ma samoro nyalo temo kagima temo dhiro oko tudruok mowinjore bed ni bedo kata achiel mano winjore bed ni bedo e ruok mar pinje Afrika. Kata kamano korka tich korka ofis to winjore bed ni chenro duto rie kaluwore kod chike moketi. Ng'eni chike gi ikadho gi mana kod kanyakla mar jotend pinje ma sama girado e od buchgi ma koro giluongo ni AU Assembly cha. Koro obed ja Kristo obed ja Islam obed ng'ama wacho dho Faransa dho ngere gibedo kanyakla giloso ga chike. Koro chike gi ma koro biro bedo katayo AUC. Koro kopogore kod nyiego moko matindo manyalo bedo ma bende nitiere kanyo ma samoro nyalo kelo winjruok moko ne kare kind pinje to korka tich korka ofis tapani chike ma koro nyaka doti. Kamano nya penjo machielo kae nitie weche mag afuomo manyo bedo mang'eny. Ji osegolo nyaka duoko kaka ji pinje nogo kura. To ma en kura manigo gi siri. Koro ma en bende thuolo maber ahinya mar nyiso jopiny ni wapogo oganda gitama moko mane iye nikech opchako penjo kanito nitie weche moko mane kuodhore ni jatend piny machon nyogo kambi kono ng'ama nyone wibiyo jadira makende en ni podo kwanyal ng'eyo kaka pinje nyogo ombulu but gik mwawacho en kaluwore gi mbekni mwasegoyo gi joma ne ni kuro ahinya to jogo matie Ministry of Foreign Affairs nikech gine mang'eny gino yiene gidonjo. Ni neno kata ka kweth jowa mang'eny manyo wuok ka dhi Addis Ababa. Nye gin man hotel, nye gineno gini from a distance. Joma nye ni kucha, nye gin jofwambo manyo bed accredited to gi jogo matie migepe moko mag piny owacho moko to gi jogo matie serikal. Mage jok manyo yiene gi jowa mang'eny manyo dhigi tadira makende en ni nyegin gi chien matin. Nyeginene kaka wabe nyewanene. Kaka nyewanene. Gin nyegi rita ni gini kawayude. To koro gimoke. So, and then list mar jok manyogo kura. List aseneno mang'eny. Ka uringe mbui ka. Dira makende ni mago mbak tuoro.
Magombak tuoro. Indika mar ketho nyinge ji. Ken osiepa nyango mar Butis. Mondo ka ngitero ne japuonj manitie duty to koro Ken nigi case. Mago mifuonga onge diere wechego. Erokamano ahinya. Sini ingeni 2017 be Amina kane gini obayo matin. To ne ji wacho ni Uganda nokotimo mano gocho ni mano chuno Museveni mondo wuog mondo wacho ni an na gocho. Nge ji noramarama mwacho ni Uganda nokotimo ng'o nokomiwa. Kaporo ni mani manitiere sani en mana ni koro king'iyo dynamics manintie. Ting'e mabe ni piny mantiere moko bing'eni ne nyalo bet kokiera. Oko gochonwa nikech dynamics mantiere san. To mana gik mineno kwa pango go religion manitiere wach mar francophone. Ting'eni francophone wawacho ka ni pinje go ng'eny gitindo to gidondre dondi gi ng'eny. Kagi mbakre kamoro achiel to tek mondo itim ang'owa uyuti. To kata ni neno ka ja Madagascar chakane osewuok. Ti neno ka kuche kendo ng'enyne nodok ne mana ja Djibouti. Manyiso ni mano ne pod mana jokonogo mane otenre achiel. Maka Juma William Ruto is a trusted friend. Onyalo biro tiyo gi jakom. Okay. Ma ote mar Albert Ojonyo Wood Sako ya ore Wood Luo mosna omera je ibonyo mano wuoyi malich ahinya kod jaber nyaluo ma wiye otimo jere mane bathi kanyo gi Ken Muga. Erokamano ahinya. Omora ahinya kaka ukolo kuom weche. Eni jadwar dhi ka dhi dwaro odhi gi para ariyo kaka senior je ibonyo nyowache no. Mane kaka Josakwa nene. Dwar na economic activity marwa. Wan ing'eni pur ne wapura but chunye economic activity marwa. Endwar. Inyalo barungu marungu dong miduogi luti nono. Yonge le rungu bi yonge. Kato kwa yuto to ang'eni kendo chieng' moro kwa dok wabom na yudo. Erokamano ahinya. Ng'ato be penjo kani jatende NIS notimo ng'wadis. VOJ adira makende ni bucha inago nyakobedie. Okay. Bucha inago nyakobedie. Maling'ling ing'eni choko kamora mora. To bende gima ng'amo penjo no nyaka ng'e ni Kenya ka embetrege duto tete piny mangima. Nitiere afisa mawuok NIS nyaka gibedi. Nyaka gibedi. Koro no ken misplaced. En mane tije. Samoro ng'ato nose singo ni kura to koro loko pache. Ng'ama bi nyisi ni ng'ato loko pache onge koro jang'wi maling'ling ka nyaka bedi. Kato nyisi no mi to okedhe yo. Unyo ka joka wacho nok gimi. Ng'ato wacho kani weuru gi joma matindo ma ok history mar piny Kenya ma bolo weche moko e mbui. Gigi nyalo chwanyo ng'ato. Ji nigi mirima oko ka ma ji owe walo gi jomoko. Jomoko nyalo aye gi rach. Ni VOJ. An awachoga kama ni e piny ka Nyasaye omiyo ji duto nafas mopogore. To nafas ma ng'ato yudo otiyo godo mana kar nyalo mare. To kapo ni neno ni nafas ng'ato okti godo kaka berne in to ibende in mna gi thuolo mar wuok oko mar dhi timo gigo miwacho ni ng'ane orem timo. Kik iwach ni ng'ane ok tim, ng'ane ok chop kaka wadwaro to in to ibende in mna dhano. Nyasaye omiyi mna ngima. Gigo ma ng'ami wacho ni nok timo ni in mna gi thuolo bende mar timo. Okotami. Ineno. Emomiyo sama ji wacho ni Raila Odinga ne obitray gi atemoga penjo ni to singo mane gin godo kode. Ne gindikore kanye ni Raila Odinga dhi timo kama. Tribeless, jokaless go. Emomiyo ne giwacho ni Raila Odinga ni ma ok mari kikidonje. To ka koro Raila Odinga otimo kako neno ni ber ne piny Kenya to kendo koro giwuok kode gi lwenya. Bende maki gi wuoro ni to ka ng'ama nokwero ni ma ok gire owerego obed mos okawo ndara moro machielo mopogre gi maru ni to kendo koro wuok ne mager. Nyaka wabed jogo maparo matut. Nyaka wabed jogo manigi paro maleo.
gigo mwatimo mwawacho to gi mwawenderege nyaka wakuong wapenjre ni to oganda wa hinya kaka joluo wawacho ga ni nyaka wabedie pogruok nitiere piny Kenya to nitiere oganda wa wan kaka oganda ang'o manyaka watim monde nikech gimomiyo jomoko kachalo ga kagima hingowa nitie sama koro gi retreat to giduoge oganda gi to gipenjore ni wan kaka joka ng'ato ang'o monego watim emomiyo jaluo bende nyaka chak paro ni wakuong wang'e ni oganda wa monde eka oganda wa ni dhi bedie piny mar Kenya kik wachak ni koro nwang'io Kenya emomiyo wacho ni wasegore ne Kenya ni wasekedo ne piny Kenya ma wiwo wil gi wan ochopo sama koro nyaka wabende wapenjre ni to wan wachako nang'o kaka oganda jaluo nani ang'o ma wayude ang'o kaka jaluo maberie momiyo nyaka wadhi kanyo kapok wadhi ng'iyo ni piny Kenya nikech piny Kenya nigi tribes maingo 40 jomoko gi osetime ang'o ne piny Kenya erokamano nyakoro jwang erokamano ne joma ne gi joko kal kubra Ramogi FM bang' weche manyien adimba waduogo kendo Nyarawila wachni kuomi ka agombo ni wawinje kaka jakom Raila Odinga pako migosi William Ruto kaka ng'ama obedo kode ma okedone e yor kisera mar ombulu winje kaka jakom Raila Odinga loso mana bang okay tutaselebrate tukishindwa tutashinda tutaselebrate tukishinda tutashinda tukishindwa tutashinda tumeshinda and therefore I will not regret it. I will walk with my head tall. Ruto just wanted to humiliate Baba. It was not genuine in saying that he was supporting him and so on and so forth. But I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me when I already made it. And I want to say that President Ruto did everything possible. Support this campaign. They gave me all the logistical support that we needed. That enabled me to travel around the length and the breadth of the continent and made an appointment for me to meet all the leaders around the continent. Mano migosi Raila Odinga wacho ni Ruto jatend piny nyotimo gimoro amora madwarore kendo nyochung kode e yo moro nyaka ide kamogik mar yiero mar AUC ni Jarawila ntie wach moro madwa mede iye kanyo kapok idonjo chunyi wach ni Ruto ng'ama chalo nade kinde gi Raila kaloro kod lweny mane Raila negone kapok adonjo wach mar Ruto gi Raila dwa nyisi ni ng'eni gavana kade ntiere kado nyisi gimoro ni bedo Raila gima tek kabisa bedo Raila gima tek kabisa nikech ng'ato ka ng'ato ntie kako pangoni to mana kaka wacho wach mbui mineno ka ng'ama no neno wacho ni kaka jiwuoyi ing'eni ntiere jok moko ma nigi lit kabisa gi Raila to ntie jok ma be nigi mor kabisa gi Raila makoro bi penjiri ni to kara en nang'o koro nitiere jok ma kendi ne dwani Raila timre ne ginade monde ka morgi to nitiere moko be mapani morgi gima notimore ni mondo mi Raila timang'o duoge minjo kana chako ni bedo Raila en gima tek kabisa en complicated okay mondi ichop dwaro mar ja Kenya aparo ni ben ga ni kama teka ahinya nikech ja Kenya ka ja Kenya nigi dwaro ne mana kaka neno sine wacho ni jo jenzi no nyise mabeni bed ma ok lwenji ma lwenjwa to ka kotimo gima chelo to kendo giwacho ni you are betrayed us oro betrayal ni wuok kanye Raila kano chung mar the AUC no wacho mabeni I am not anyone's project inyalo paro chieng mane gi Mudavadi Railways ko bedo anvel mo wacho ni let it be very clear o kan project mar ng'ato achung kian to sirikal koro timango omia baki to mane momiyo kane neno kaka President William Ruto no chung gi Raila no chunga adieri kowadgi
ma kata king'iyo matido gi ng'i chung' mar Amina Mohamed ting'i mar jakom aparo ni ma ene William wuok iwacho ni no wuok in all ogolo joge to ogolore kende mokwongo ng'i kane unveiling mokwongo mar Raila manotim State House mane mar jo East Africa block en owuon ema nochung'e mobedo unveiled State House moluongo heads of state mondo bi otim ang'owa o endorse State House ochako timo kendo mar ariyo manodhi otimo Addis kendo mane gi unveil Raila Addis magiromo gi diplomats mag countries gote kendo nochako dhi mobet kende mo lead event no kendo ni neno kendo kane koro mbulu biro ni neno ka en owuon nodhi obet Addis mbele mondo miyo timang'owa buche manotimogo nchi neno kata kuonde manyocho dhiye kata mane gidhi China gini cha on the sides ni neno ka buche manobedo godo te bathe ne gin gi jakome kata manyo bedo Tanzania kama chigni mari na jini ni neno kaka mora manodhiye nodhi gi jakom manyiso ni gini no kawo kamare kata kane bed mana ni koro mane lwenj jakom to wacho ni no osedonje mo wacho ni makoro candidate mar Kenya makoro one veil no kawe ka gima ene mane ene race makata kana neno ka jokondele ne demonstrate ni Ruto must go to na penjra niya William Ruto ne nigi kura achiel ma en kano gine Raila to nomiyo Raila mana kura achiel modongo ne owuoyo mana gi jowetene no sero mana kura no konyisogi ni koro timang'owa miwa uru kura ma dieri tich mane gitiyo maber kane neno kuch Raila ne consistent ji 20 gi no koloko kata jok moko gi kamek gi ne pogore mar jakom 20 ka ne medore ameda onge mano dhi beyond 20 manyiso ni jok mano golore mowacho ni wachung kodi no chung kode to the end makata kano koyombo to notimang'o chung kode mane en gima very rare gi ng'ama nyocha udhi gorugo e kura mantie ka kupogoru muchaku duogo kitaina no oken gima kaka Kenya wang'iyo ga siasa to kano mochung gi Raila kama nikech kata kane ineno ndalo mane Raila ntiere BBI ne en BBI mane somo gi dhok manote adieri ne en BBI mane somo gi dhok mane loose relations mane wawacho ni wantiere handshake to norumo mana kanyo e handshake kae wawacho ni wane broad based to experts nie sirikal oketo pesa ne mae motimo ni winjo ka jakom wacho mabe ni no yudo support mar logistics no yudo support mar meetings mag head of state ma kudino romo go mane William Ruto timang'owa organize ne to President William Ruto be ni winjo kodogo wacho ni ngufu mano yudo ka jokom nitiere godo no tamo wang'e mama Samia Suluhu nyo penje ni to kara jakom miya ngomudugo mana kijana nikech buche mano loso ne te obed ni saadi ne ntiere kendo no chopo kende dakika mano timang'owa mano chope manyiso ni support base machinery ma serikal to ginyalo wacho ni nori en mana ni koro kochope ombolo to dynamics wuok mang'eny mana gik mane wasetimang'owa mane wasewacho Ken nyiso ni chal gima William Ruto en osiep matigita ober dhi go wuoth ogweja kamoro jawach ndi osiepe moko ma ok diego da kuon mano timadho rungi kanyin galodi moro timadho gorungi kitam go kuon apani kido mar William Ruto kwendo ahinya to king'iyo kosebedo ka ogo siasa ne king'iyo kata mana kaka nochung kinde mano chung gi Moi nochung gi Moi nyaka tela 12 kane neno kane laro Moi dwani mondo mi sir Uhuru Kenyatta higa mar 2002 to kano chung gi Raila Odinga higa mar 2007 okapani ntinga mane ochung kama no ng'awe kata mana Raila owuon ne wacho ni waride matin kech kama no dhi mokete gichacha ne ni Raila ne nyaka bed jatend piny Kibaki odagi oyie makora ile manodugo kweni bed mos koro ombeke gika koro apani en ng'ama chia mare ko ramo ne omi to mi king'iyo kaka nochungi Uhuru Kenyatta gana 2013 king'iyo kaka nomako chung motegno mowacho ni koro keche sechwanya koro adhi kenda gana 2022 ma koro nochwe obedo jatend piny en ng'ama ko wuok ne timo gimoro timo gi chunye te
To kano wuok no dwaro ni mondo Rigathi Gachagua owuog e telo, no wuok. To kano wuok no dwaro ni mondo Raila obed jatend AUC, no wuok ma en mani koro ma to gwenye nikech koro ginne nie ong'ala machielo ma koro nitie tugo mang'eny mane winjo kane wasetemo wacho chien ka. Koro aparo ni en ng'ama kite owuon gi kit siasa ne kaka samoro kako chwere, en ng'ama kowacho ni dwa timo gimondo timo. Tapani mano bende miyo Raila mijingo, omeno kata ka bang' kane gisetieko makoro loch osedhi ne ng'ama chielo cha. Pod neno kane ginyalo wuotho kanyakla gi mor be gibonja gi chiemo kanyakla kendo koro giwuoyo motegno makata Raila owuon iwinjo ka wacho ni nyicha wacho ni kata ka loyo to pod waloyo, koloyo to pod waloyo. Koro nyisi ni kit kaka ne Ruto chiwore ne gini, nyisi ni ok gin joma samoro nyalo wacho ni nyalo biro pogo gi mayot kamano. Bro kao thuolo malach kata samoro nyalo biro kao gimoro matek ahinya mar mondo mi gonygi nikech en owuon samoro kata ka poni Raila dibe ni nitiere kod dwaro moro mar gonyore kuwuok kuome, to samoro en onyalo timo siniani magi manjera dwani mondo mi miyo wuok kuom Ruto no, onyalo temo mondo mi olosi mondo kik Raila wuog kendo ire. Vivyo jewe mona mede ni kuma Ken tieke godo ni Raila uchung na gi Ruto. Daher mar wacho ni nyaka nye Raila chak bedo machiegni gi Ruto. Gako ganda ma Jaluo apani ber bende wasenene mang'eny. Wawacha diera. Nikech kata kidhi Homa Bay to nyi neno ka ndara ma Homa Bay Ring Road. Ocha Rusinga Ring Road. Nyechi nene live. Apani wasenene ber mathoth. To kata mnandara mar Mamboleo, Miwani, Chemelil, Muhoroni. Ndara mose gan makata kontrakto cha nyicho koni en koro nobolo. Chanya neno ka sigana lano biero nyose coordinate ni kontrakta oseduoge ndara. To kata mna lemo ma Jaluo sayude serikal. Hapa ni ok gin lemo matin. Gin lemo ma bende opugno mna maber. To kata mag PSS makoro idhi medigi. Bende ko chako medo wa onge rach. PS parastatol mag piny owacho gi Jaluo dima oseyudo. Ng'eny malich mana wacho ne oganda wa ni kama wantie ni wan kama ber. Wan kama ber. Erokamano. Nyakwara mwajua weche thoth ka ahinya to ka wang'iyo weche mag AUC ni kendo jatend piny Kenya William Ruto nyo golo duondo en bende ko wacho ni gini nochuo chunye mokalo ka wacho ni ok ogen yudo duoko kaka nyowuok no. Kata kamano weche osebedo ka nitiere ka jo siasa moko magin jo od bura mag Kenya ka riyo kuomgi josiwuok oko ka ba weche kendo dwaro ni Kenya wuog oko e riwruok mano mar AU kaachiel kod EAC ka loro koda weche moko mikuodho ni ombulu nogore e yo machalo nade. Motelo ne mano jatend piny Kenya nyo loso kama kapok wadonjo e chuny wach abro kwayo jowetewa mondo ng'iyane nani to gima Mheshimiwa Samuel Atande gine wacho ben gima nyalore koso en tuompi gi sigole nam. Wijana ka jatend piny no loso. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate. And I have a regret for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest. Baba made me very proud. He was the best candidate that we could put forward. I want to tell you, as a politician, I have supported many candidates. Right? On this Africa Union chairmanship, Tinga, Baba exceeded all expectations. He drove the campaign like it should have happened, and therefore I am very, very proud of you, my brother Raila Odinga. I am very confident that this moment is going to give birth to yet another moment for us as a country to work together to build a new momentum. To work together and build a new momentum. Nyakorongo juang mane chuny wach makoro
ang'eni oganda bro ng'iya ga tache gi kore. Mopogore kod mano, Profesa Kithure Kindiki kanye loso e kaunti ma Meru bende nyo poe mokalo jakom Raila Odinga kuom bedo kod chir makende e ng'wech malaro kom mar AUC kama kaka ngire Kindiki nyo loso ma en jalup jatend piny. The same way we were working together in that project, even if we didn't succeed, I pray going forward that the President, the retired Prime Minister, and all leaders, present and past, will work for national unity so that we can move the development of our country to the next level. And even if we do not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations. 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidates. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. Roslyn weche ng'eny, roho moro ng'isa ni wach ma atandiki ni wacho ni en wach mok dango e mbaka. Roslyn ni kocha. Gini podo go Gini podo go iki ba ipeja tani nuka wanini Vio jai. Nikech nitie weche moko miwache pap mar moro wang' jopiny mar ni mondo Kenya wuoge e riwruok mar AU. Nikech weche moko bende kuodho ne East Africa ka bende nitie jomoko ma bende nyocha osingo to ne ok otimo kaka ne wageno. Ni koro wawuog uru oko. Ing'eni in politics iwacho ga ni nitiere whipping emotions. Yes. Koro samo goyi kibaji cha to nitie kaka ji react mopogore. Mirima no nyalo goyi mindik gimoro ma kidogi penjo bang'e tidogi ng'iyo ni tane mana ndike. Nikech nitiere kaka be inyandike mondo inyis jogo ni kata kono tuono watu wang'e gimomiyo notimo ang'o utuono wa. Ten mana ni kaka ne wawache cha ni diplomacy, language ma diplomacy to pogore. Siasa mwago local ka. Koro kodhi e continental kanyo kata global. To nyaki duoge chien mi hambo. No kadwa mulo wach no, luor moro ne makaro ne ywaya. Nikech kata ICC be no go e nduru ni wado wuoke. Dok di chung kendi. Afadhali gori ma iye kanyo. Kichung kendi to koro yuki yot. Sama ine iye kanyo no, ibi keda ka lokruok midwaro na iloko mana iye kanyo. Erokamano. Senior. Ng'eni piny ka piny ber ka bet ki jowetene. Nikech sama ina member of the international community kamano, tiyudo ka ibedo gi yot mar timo gigi mang'eny. To sama kori chung kendi ni in kendi, to gigi ok ditim nikech ionge ngufu. Ahinya to pinje kaka mag Africa ma pod develop gi. Nitiere bargaining power ma in godo ka un pinje 54 to dhi dichiel moloyo ka in idhi kendi. Kata appointment maneno jok monego negi ok ibi yudo. Kamano. Ang'o marito jakom mar AUC manyien ni? Ni wacho kanyo ni former ne osomo gik ma osetimo, gik ma nosenge manyo chako somo kendo. Mano singe mano chako somo rati ngeno okawo higa 4 mochako mede kendo higa 4 moro. Te kapok wadhi kanya dwa singo gima je wacho chata ngeni good example en Sahel. Jo anglophone manche nigi military puka. Inyalo paro ni ECOWAS no suspend. Koro no chuno gi manche gia no nyocha ni gimbe gidwa loso kaput moro margi mondo giwuok gin manyiso ni gimbe giyudo ni chung kendi no ok nyal timo ang'o, ok nyal kelo ber. To ka un kamoro achiel to unyalo negotiate gik mang'eny kaun together than kichung atachiel ni wacho ni idwa timo kendi. Kata wan ing'eni king'iyo kata economic partnership agreement mosebedo kwa yuare go East Africa. Ka ni neno ka pinje no temo dhi alone kata Kenya ne watemo. To wadogo mana kendo wacho mana ni wariure kamoro achiel mondo wanegotiate kamoro achiel. Ng'eno kata mana gine piny DRC kama noyudore cha. Yudore kama koro nyaka koro ne ginyadonje East Africa Community. Nikija gidore kama ginyadonje SADC. Koro githemo mana kon gi kon nikech ne giyudore kamoro ma joma nyalo chung kodu manyalo go uje koro gimoro muomou koro onge. Nikech samoro ng'eni gik moko luore ka koro winjruok mar pinje gi. Samoro tudruok kind Kenya to kod Uganda inyalo wuok kama idonjo Uganda mayot. To kaponi ne Kenya chung ni koro Kenya ni kende, Uganda gini bene ni kendgi, to nyisi ni samoro kata mana kadho kiew mar ng'ato mondo idonje piny kata mana libamba mari ok bed mayot. Kata mana jowasigu machalo ka koro jonjore mosebedo ka chando ji machalo Al-Shabaab gini
kweth moko ma samoro chuogore gi inyalo mana kedo kod gimotegno kapo ni nitie tudruok kindi to kod jowete umoluori. Erokamano ahinya. Koro VOJ gimi penjo ni to ang'o morito ng'atni iluongo ni in-train to puro gik matimre sani Afrika ng'eny ma ji hopes nitiere mang'eny mane mimiyo kane kata President William Ruto kawacho ni o regret ni jo Afrika ke gima gitimo ang'owa gi wito nikech gik ma sani wadwa confronting ni kane ng'iyo chon ne wasiko kowuoyo ni waketo agenda 63 nwaketo mokongo 2030 yes masani 5 years to 2030 then kendo wan ga agenda 2063 to kapok wachope macha nitiere gik mang'eny inseneno ka leaders mag Afrika osebet ka gano achiel kuom gen free movement mane wacho ni wadwa ni mondo wabed kaka Europe mineno kidhi tiyudo ka in gi Schengen visa inyalo donjo godo e piny yoyote so long as ni iseyudo visa mar piny achiel to in gi multiple entry inyalo move around mano podonge nitiere pinje Afrika kama sani kadwa dhiye to ni nyaka bed mana gong'owa gi visa iketi mang'owa e kicho dhiye. Mar ariyo en youth empowerment sani the real work ilonga nango the real manpower kidwaro resources ni Afrika ka emomineno kata sani sasa minjo ka gi discuss AI digital economy kiana ngoa tiwinjo mana kiwacho ni Afrika manigi potential manyiso ni pinje te biro e Afrika ka koro magi processes manyaka AU chairman mabiro manyien ong'eni to interaction wabro bede level mane gi pinje ma developed Mar adek nchinjo ka William Ruto osebet ka dhiro gini wach mar financial inequality mar financial institutions makiyudo kidhi concessional loans IMF kata World Bank samimi pesa no king'iyo conditions mimigo gi taxes miketoni ineno ka piny modhi kawecha ok nyale momineno ka giketo ga conditions inkia kola parastatals riemburu ji e tich retirement age keketuru marom nade nikech condition gine magimiyo oro yudo ka gine magine position mar advantage kama gibete gine maginyiso ni pesa ni kwa miyo to mae kaka wadwaro temo nchineno kata jenziga mokadho kane demonstrator giwach mabeni mae ok en finance bill marwa mae en mar jo IMF koro magi reforms mineno ka ng'atni nyaka koro tambele nikech mae conversation mosebedo ko machielo en membership mar United Nations Security Council ni the big boys the big countries gin permanent members nito wanto koro membership mar Afrika timiyowa rotational koro wambe onego beni wabedo gi permanent seat United Nations Security Council makoro kaka sani neno kanche wan gi issues to Afrika be wacho ni ka koro wanti mana kaka neno President Ruto wacho ni koro Haiti neno ni mondo koro bed the 6th region mar Afrika manyiso ni mago kwa keto to mana Security Council kata chaema weche gi nyalo timna inyalo discuss kata wach mag ICC mani neno bedo determined ka nikech my top organ mar the United Nations korido kama giking'iyo gik mantiere mang'eny chinjo kata ka babo wacho ni people to people empowerment magi wan waonge ga ineno ka Chinese nyiso ni wakelo project koni to people transfer skills transfer ginyiso usaba gichako cha ni wabro timo nu people transfer to gi make sure ni ma delicate ka ok gitim transfer mondo gi make sure ni jogi otima ng'owa pod odong' e Afrika kanyo to get benefits mondo pesa otima ng'owa odok negi koro kata in terms of trade gini magi gik ma ka ng'atni nyaka ket tiende piny mondo wache ni koro ka donjo magi gik ma jogi expect kodwa Museveni sasa mosiko ga kowuoyo taneno ga korifaga gi Brazil gini owacho ni those are countries ma the developed countries cannot live without because gin very strong in terms of agriculture production to wambe mane gimo watimo koni en mana ni koro ilongo ni production of finished goods nyaka koro wa export gik wa minerals wa de los kama chiele ka duokonwa Nigeria pile Boko Haram gini kelo shida nikech gin gi oil lakini oil ok bed refined Nigeria igolo tiduoko negi ngi Botswana gedi joma nigi gold gini go ni ugole pinyu tidhi loso kumoro nono DRC gini ewo mineno nitiere gi koro magi gik maka chairman yonyon tiende maber
mu otiyo gi leaders manitiere to magi gik mane ineno ka Raila okete 10 point agenda mano wacho ni ma kuyiera to mae kaka wadhi tayo mbele. Erokamano. Ken ingene mesa opogne jakom manyien mar AUC weche thoth ngene nitie sector ma samoro opoko mula ahinya sector mar thieth. Ingene Afrika en achiel kuom pinje kanyakla mar pinje mosebedo gi midhiero nyaking'io ndalo mane covid owuok wach mar ebola wach mar malaria weche mang'eny ahinya weche mag thieth to king'iyo kaka sama kama koro piny ochung'e bang' kane jatend piny Amerika bende ogolo koke kocha cha Afrika ochung' kamarach ma kaponi nitie tudruok makare kind pinje to samoro Afrika nyalo bedo kod okenge makare mag bedo kod jotim nonro mag weche mag yedhe gibed kod kembe gi mag yedhe kech ng'iyo ni sani koro mondo mi bed kod kambi mar yath nyaka bed ni en kambi moro samoro man Amerika kucho kata piny Russia moro koro Afrika onge kod nonro makare weche mag yedhe jotim nonro nitie samoro to poko keli kanyakla mondo mi Afrika obede gi duol korka weche mag thieth ang'eni ma biro bedo wach ahinya to kaluwore kod bedo ni kata mana sani yedhe moko mane ikelo michiwo ne Afrika kaka kony koro biro bedo ka biro to kaponi gibiro ginyalo kata biro kidam Kurapani mano en sector achiel ma bende nyaka ng'i ahinya to bende king'iyo kata ma pinje owuon ma Djibouti ma Mahmoud wuoke gin pinje mantie piny ma samoro kata mana weche mag demokrasia pod ok otegnoe. Koro ang'eni demokrasia en achiel kuom weche ma nyaka to dhi miye kibaje nikech en owuon e pinye owuon demokrasia ok osebedo motegno ahinya to kaluwore kod kit siasa gi telo mantiere pinyno kod pinje mamoko. To ma bende kitudo kod weche mag ratiro mar oganda. Ing'eni kata obedo ni wacho ni samoro ni jatend piny William Ruto weche mieno nikech ndhich mane ndhiyo godo ji samoro midhiero mane omako pinye kinde ng'anyo mag jenzi korka weche mag ratiro mar oganda. Lakini king'iye malong'o to kata mana Djibouti owuon king'iyo kata mana rang'iny margi e kind pinje ka king'iyo ka osebedo ka kendo ratiro mar oganda kata osebedo ka rito ratich oganda Djibouti ni piny mogik koro nitiere pinje mathoth ahinya ma pod ok ochopo e rang'iny makare mag rito ratich oganda koro magi bende nyaka ging'i ma koro dhicho moko ahinya mano to waneno ka ondhi godo Besije kitero igolo Nairobi tero Uganda koro mago gin gik ma kaponi en ng'ama otegno to nyalo siemo nikech mano gima pod sani wang'iyo nikech king'iyo kata mana gwenge mane winjo ka Roslyn wacho mag Sahel ka wach mag loko loch gik makamago nitie samoro kweth moko machuogore nikech reche mag ratiro ok ong'i malong'o kata demokrasia ok ong'i malong'o koro gin weche ma samoro nyaka to keti e tim wache ma nyalo wacho mogik kapod ok awene Jay en wach mar keto mwandu nikech iyudo ka Afrika ka nyaka ng'ato wuog mana oko kata mana piny China moro kabiro yawo kambine moro e Kenya ka to samoro nitie Nigeria moro manyalo mi thuolo mondo mi yawo kambine ka samoro ja Kenya moro wuok kadhi yawo kambi moro Afrika milambo kucho koro iyudo ka samoro Afrika kodhi omakore kanyakla achiel moyawo thuolo mar ohala moyawo thuolo kata mana lek moko mane Gaddafi gini godo mar bedo kata mana kod kit omenda moro motegno achiel miluongo ni common currency to wanyalo bedo motegno ma samoro wanyalo timo waketo ohala e kitwa kaka jo Afrika ng'eni gin lek ma samoro ok nyal chopo kare sani to kaponi ng'ato donjo ka koro Mahmoud odonjo to nyalo chako motegno to we mise moro ma ng'amo biro kwanye mana kadhi kod ng'iro kamano ibro parego senior erokamano vioje kuma Ken otike godo no achiel kuom gigo man kipenja ni Musa Faki no dwa time maber en weche mag Africa Free Trade Area nikech Musa Faki no temo matek ma pinje mahingo 45 mag Afrika ka keto kok ye dwaro mar mondo Afrika obedie ka chiro achiel kata kamano mana pinje apani katin kang'eny ahinya tabich ema osekete tim emomiyo Mahmoud Yusuf Ali nyaka koro chak kanyo mondo ne ni pinje mang'eny e Afrika ka mondo koro keto wach Africa Free Continental Trade Area ni oketie tim nikech kotimore kamano to gigo ma Ken wacho go bro bedo mayot ja Kenya bro bedo mayot ne dhi ya ohala Ghana kata Tunisia kata Angola nikech sani kidhi kuro tiyudo kapod nitiere obadho mang'eny mamoni timo ohala yo mauyanga so mane na achiel kuom gigo manyako tim mar ariyo mabende ne na agenda maduong' mar Raila Odinga campaign mare mar AUC
en ni wuoth mar ndege e piny Afrika ka tek to kendo beche ni malo. To gimomiyo gini timore en ni pinje Afrika oloro lwasi margi. Ni kidwa wuok Kenya ka VOJ mondo idhi Morocco, to nyaka idhi Dubai, nyaka idhi Qatar, kata nyaka idhi Spain. Kichopo Morocco mayot. To kidwa chome tir, to bro kawi ndalo buora. Nikech nyaka iwuog ka, samoro kidhi Addis Ababa, Addis Ababa kanyo kiwuoke, samoro idhi Abidjan kiwuoke, samoro kidwa chopo Morocco, tichopo bang' seche 60 gi wiye. Wuoth ma king'iyo e map to nego bed ni kawi matin ne seche 10. Bro kawi ndalo mohinga 3. Dhi London yot moloyo dhi Morocco. Dhi London yot moloyo dhi Morocco kata Algeria kiwuok Kenya ka. Kidwa tiyo gi ndege ma commercial. So mage nitiere gimoro ndalo manandika ahinya weche mag ohala nwandiko ga maniluongo ni Yamoussoukro Accord. Mane pinje mag Afrika obet e higa paro ni mar prochiko gi gimoro. Mokoni wayawe uru lwasi marwa. Nikech gimomiyo pinje maoko mabiro Afrika ka yot negi mondo gibed gi ndeke mang'eny matiyo Afrika ka nikech gionge obadho moro amora sama gibiro. To ndek Kenya kadhi kata Abidjan to nigo badho. Ndek Nigeria kabiro kata South Africa to nigo badho. So magi gik monego tim ang'owa olosie. Mar adek gin weche mag kwe garita makare piny Afrika ka. Sani odonjo ofis ka DRC ochemka. Nyi neno kata ka president mar DRC nyoko dhi EU. Ne en Germany, Munich, e galamoro mar weche mag peace and security makwako piny mangima. To EU ka monego bedi bede kamoringe mokwongo nyo okodhiye. Koro loso Obama wach kaen gi kucha. Obama wach kaen gi kucha ni Rwanda timonwa kama tuling'aling. Kar mondo bi EU ka mondo siem jautend wa Rwanda. Teto kone ne itimona marach. Nyoko biro. King'iyo Sudan mane maluka. Sudan bende pod nigi lweny kabisa. Monego bed ni jakom mar AUC ni ng'iyo ni to ere kaka weche matimore Sudan. Kidhi pinje kaka Mali, Togo gi Burkina Faso mabende kunyo bedi nyako ng'i ni to ere kaka obedo piny gi jotend pinjegi mondo kone gini jowete kata bed mnani no kawo gini to nyaka watim mapiyo piyo mondo waduok demokrasia e pinjegi mondo uketie nafas mar jopiny yiero jogo magidwaro. Gimomiyo bro bedo matek en ni nyakwar Peres ni nyaka ne nyuol. Makoro sani ogodala. Nyare maduong' wachiegni luongwa ni wabed piny. Wakaw pes jodongo. Djibouti osebedo gi president achiel. Osebedo gi president achiel. Onge gi teko mar dhi Burkina Faso tokeno jogo ni we need a democratically elected government. Onge go. Nikech ibro penje ni to ito inga. Inga kanga pinyu chalo nade. Useloko president didi. Pokuno temo. He was the foreign affairs minister for 37 years. Imagine. Onge go. To mano gima duong' nikech sama kwe nitie piny Afrika to hala lokore mayot. To abedo ka wuoth bende bedo mayot to Africa jiwore to dhi mbele. Emomiyo Ruto koni Africa missed the opportunity for the finest. Maen Raila Amolo Odinga okegoneya. Erokamano ahinya. Dakika neno ka ing'isa kanyo gi director mar Stafford ni ringo matek mokalo. Nyakwar Mgajwang' gini bende nitiere kod thuoke moro mar siasa e piny Kenya ka. Penjo ma ji penjore to yiero mar AUC no dhi loko kit siasa nade? Odhi yiengore nade gi duond bura mar ODM gi tende bang' ka jotelo moko ne oseyier kata no owal bedo kaka jodito mag ODM e yor kojolo. To dhi bedo nade gi sirikal mar broad based government ni? To dhi bedo nade gi yiero mar 2027? Senior wach poni mana iri kanyo weche koro ng'eny. Gini koro biro pacho ahinya. Nwa wacho ni yiero mar AUC ni ema bro decide yiero ma Kenya ma 2027. Nikech nwa wacho ni ka Raila Odinga yude to dhi cement winjruok kata tudruok margi gi William Ruto.
to nowacho ni kapo nokoyude kaka koro nokoyude ni to bende dhi nyiso ni to en kit winjruok mane kata bet achiel mane madhi betie. Adiera makende VOJ en ni okane ka lokruok dhi betie e kit winjruok masani nitie e kind jatend piny Kenya William Ruto to gi Raila Amolo Odinga. Okane ka dhi bede tungni manyiso ni Raila Odinga kaka na winjo koloso cha pod ni gadiera ni pod gidwa wuotho kanyachiel gi William Ruto. Okane ka dhi bede chochni to bende maneno en ni jo kweth mar ODM to kata kwawe ODM oganda mar jaluo ni kore kadwa yudho mo e sirikande ni nikech William Ruto nyaka ket Raila Odinga machiegni ochune nyako milaro ka gik matindo ka William Ruto nyaka ket Raila Odinga machiegni. Kachiel kuom gigo modwa timo mondo kete machiegni en ni neno ni maendeleo kata gigo ma sirikal piny mowacho nyalo timo kaluo bro timore mang'eny. Emomiyo an okane ka chochni moro amora dhi betie. Jakom Raila Odinga nyogolo dhoge mokoni ka nitie ng'ama ochung' kode e gini en William Samuel Ruto. Okapare ni ng'ama ochung' kodi kamano. Jomoteri nyombo kikedgo nikech jogo ne nigi nafas maketho wuoth. VOJ ing'eni samudhi wuoth to ka koro wan kama to kel chiemo to nyakwar Peres emogore gweno mokwongo ting'eni mano wuoth morumo ene makoro itambua to William Ruto nyoko timo kamano nyoweyo mowuodhni odhi maber makata beni nyokwa duogo gi nyako nikech weche ma jothur gi nyako to nyochung' gi Raila motegno. Emomiyo kapar ni Raila Odinga koro bende nyalo duogo to chako bole bro bedo matek. Erokamano nyakwar Peres. Skapod wacho ni sa orumo. Aneno ka Rigathi Gachagua sababu ni baba biabia warua kipacho. Embe notemo ka gima adwa ni mondo bolre kendo nikech koro Raila sane chalo koro nyako mudiedo nengo ne oidho kabisa bende kaja kori lare to mana kaka Jay wache no nyaka chop sani apani onge ranyisi moro motegno ahinya manyalo nyiso ni nitiere kaka jogo dhi gwenyore machiegni ni nikech kata king'iyo kata mana chuny jopiny kit nyasi moro mane obage gwenge mag Masawa cha dibed ni nitiere jomoko ma samoro gino no ok ochoponegi maber ahinya ma samoro nyalo miyo gimedo bedo kod sir motegno ne Raila. Ng'ini nitie johera mag Raila ma samoro dine bed ni wacho ni koro kinde orumo Raila koro wuogi e pawne to ng'isi ni kit nyasi cha manotimore seche ma jomoko be nigi kuyo nyalo biro medo tego Raila teko kendo teko no nyalo medo kete machiegni gi William Ruto nikech kaluwore kod kaka siasa osebedo ka lokore koro kane ka nitiere wach manitiere sane gi sane nikech siasa to jalokore to gi sane to ka giduogo tapani wadhi chako neno kit siasa moro ma otegno moloyo kaka osebedo ka nitie siasa to osemoki sani ok apani gidhi kawo thuolo gidwa bede Ruto dwa bede wigari nyaka oko. Erokamano Nyarawira. VOJ ing'eni gi dho William Ruto nowacho maber ni we are working together and will build a momentum. Line iluongo ni sentence achiel no aparo notieko te onyiso maber ni ka waduogo ka wadwa strengthen broad bases kudwa ng'e maber ni wane ang'owa achiel to kiking'eni kikwi will niya Raila en mentor mar William to embe ni winjo ka samano wuono wacho maber ni engimane mar siasa pokoneno ng'ama nigi zil mo exceed expectation kaka jakom manyiso ni going forward be obro neno kokete kama chiegni keto jakom kama chiegni no be miyo loch ne tich ne bedo mayot to ahinya duogo neno this cement cracks mano sechako bete ODM nikech koro sani ji mane ng'ato ka ng'ato dira wach kaka ne dwaro cha nikech ne ging'iyo ng'ato ka ng'ato ne golo tiende mondo ne ni to ng'ama bro succeed jakom sani koro nyaka ging'e ni gichacha no megi kojolo wondala duogo
koro wuon dala koduogo to nyaka udimbru kata ka nche wiwu chako bedo matek to nyaka udimbru nikech oduogo. Erokamano ahinya. Senior, wach mari mogik. Erokamano, wach mara mogik mana mapiyo. Nikech ndiko moro mago mona somo ka Ecclesiastes 3 madde achiel nyaka 8 wacho kama gimoro amora matimore piny ni timore mana e kinde ma Nyasaye oseketone. Nitie kinde mar nyuol gi kinde mar tho, kinde mar pitho gi kinde mar putho, kinde mamoko bende pod nitiere, to wes mare mar 8 kinde mar dwaro gimoro gi kinde ma gimoro lalie. To ahinya nadwa gede kinde mar dwaro gimoro. Piny ka chuny dhano gi gombo mar dhano en ni joluo bende wacho ni kamiluokori ok ituoye. Wach na bire bang' kinde manok kende. Erokamano. An kwayo na en achiel. Raila Amolo Odinga emanyo dhi wuodhne. Wan nye wakowe mna gi geno to gi lamo. To kanyo otimore kaka nyo otimore no, to Raila Odinga wuon osewachonwa ni kik wabed gi chuny malit. Kik wabed gi sinyor mora mora. Pod otegno. Pod en gi chia mare. Pod oduogo pachoka. Pod nitie gigo mang'eny mobro timo. Akwayo ni sama Raila Odinga duoge piny Kenya ka, to arwake gi mor to gi sironyo. Kamora mora madwa yude nafas mar dhi romone. Kata komiwa line up, to wawuoge urwako mondo wadwa rwak Raila Amolo Odinga. Mano wuodwa manya waore lweny, manye ni e thim to koro duogo. Wadhi warwake. Kaka winjore, kaka dwarore. Erokamano. Aparo ni maduong' ahinya en ni Kenya nyaka dhi nyime. Kata bed ni weche nitie maka gi kacha nikech maduong' en ni Kenya wacho ni motherland e piny ma onyuolowa. Koro nyaka to wamed mana makore kapo ni nitie ja Kenya mamanyo gimoro oko to watudre kanyakla achiel to wasire lwedo. To kapo no yude to an sawa. Korem to warwake maka je winjo wacheno. Mogik da also daer mar pako ahinya. Ingeni wan koro gwang' kuchocho telo mar ya mtu ni samoro sebedo kong'wewa. Wan gi osiepa milongo ni John Odek mano jagweng'wa kacha maneno ko yiere board mar National Museums of Kenya. John Odek ncha ene board mar utalii. To ne odare koro sani okete board mar National Museums of Kenya. Ngapochgi park. Koro ngini wan bende koro gini ni. Une broad base. Mume kama takumbili. Erokamano ahinya. Nyarawila Ecclesiastes indiko no wasesome. To jurube no medo wach moro ni kamiluokori ok ituoye. To kata kamano wadoko joka ng'ata achiel, wan papa achiel mar jugi ma wairo ni mar fwambo gi keyo. Onge mosekethore. Nyasaye otelni kamidhieno. An poda jafwambo gi keyo. Mane kama ide mokwongo. Modongo tati luongo ni additional responsibility. Momeda mambalang'. Mago momeda lakini moro mokwongo mi ido godo cha. To mumi ata en mana fwambo gi keyo. Erokamano. To katieko to nawacho ni jo onego ng'enia kawa ko ng'atwa oko pile kata joma dhi garingo. Samo dhi oko kuchocho to wate wachung'e achiel. To koyombo to en yombo marwa. Koyombe to be en marwa. Koro mane kaka wang'iyo ang'owa ng'wech mane jakom odhi. To an katieko to wacho ni wan wanyalo pango kadhano. To Nyasaye to pango mopogore. Koro motimre no en mar Nyasaye. Erokamano ahinya. Donge wakwane Nyarawila maber kama koro dhi tiyo ne jo Kenya gi kidieny machielo. Pochgi park. Roslyn, ngeni Roslyn ni wasomo godo. Aseng'e higni mang'eny. Wakwayo ni hawi maber. Mondo Nyasaye otelni, omed gwedhi, omed bugi. Kamidhi eno samoro weche jong'enya. To nikech in nyako ma ohero jawar ruoth Yesu. Ilemo e kibedo motegno. Kigol wenje migolo matero tindo. Erokamano ahinya ne jowetewa Ken Muga kaachiel kod bende governor manyo ntiere Addis Ababa ngeni kore ne boche polo malo kobiro e Kenya kanya kono Mwajwang' ne Nyarawila ma doko chenro mare mogik ma wan go kode ka kata kamano nge mosekethre nyakoro Mwajwang' en ng'ama yude yot mokalo nyakoro mogik wagonye kendo wamiye thuolo e lwet Jehova Nyasaye odhi otine Kenya e kidieny machielo. Riti makawuono erokamano nya Stafford mano director mar Okinyi makawuono komiwa dakika moro mariyo kendo mar goriti e moyiedhi mos makene kumadho sa mar mbaka oromo nikech wan bende mbaka mar AUC ni
be koro oromo mana gi ka to kata kamano e yor social media pod wantiere kendo pod otegno kete mana ka nyinga en Otieno Maka Juma odiochieng' maber. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Europe awaits Naview Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague